king'iyo Masiaya to en ng'at manyo chalo gima wiye owilore kata ogwenyore kaka wawache kata doko ni pod ok wayudo report mar obila mawuok ka psychiatrist ni wiye ne chalo nade but kibiro e wach mar Kenyatta ni mae en wach makoro ineno ka DCI okawe nikech en a criminal act nikech Victor en gima lich ne seche 24 jatend migawo mochung' ne thieth pacho ka nyo podoko wuok oko maloyo seche 72 mondo mi olosi nikech ing'eyo ni hospital maduong' mar Kenyatta oting'o jotuo moya kuonde duto to jotuo manie ward kanyo kende gin jotuo malara 1,800 kaka nyo jatelo Marco Jolo jowachono en gimo kelo luoro ne jotuo mathoth nikech kinyalo neg ng'ato e hospital to Victor ne jok mosedhi Kenyatta iyudo ka rang'iny mar arita mantiere Kenyatta en rang'iny mamalo kendo stage ka stage kidonja dho gate ni mangi chopie ward en rang'iny mamalo to bende e ward kachi biro do ka floor kata gorofa ka gorofa nitiere security mamoko gin private security to bende nitiere nyaka obila kanyo koro penjruok mipenjori ni to ng'ani no donjo nade to malichie moloyo en ni CCTV cameras nyok tiye sechego bende CEO ni no nego beni take responsibility acting telo mar Kenyatta sani no nego bed no segwe tao kendo ko gwe tao to en owuon no nego bed no seda dhoge ma ok nases miwacho nwagi nikech ka CCTV gi okti ne gifwenyo karang'o ni CCTV gi okti iyudo ka crime mang'eny matimore Victor ka sama idwaro pichni mag CCTV gi to sechege minwang'e ni ok giti koro no nego bed ni responsibility mar ng'at mani in charge mar CCTV gi responsibility karang'o mane gifwenye ni gigi okti koso nolos gi alosa Victor nikech jotuo mamoko makoro dong' manie ward manyo nwang'o rumors magnek machalo kamae nikech ing'eyo ni gini koro kelo buok negi makata ng'at mantiere ot mantiere gi jatuo Kenyatta ok ging'eyo ni gini timore to kanyi winjo kaka acting CEO loso ni kaluore gi nonro margi giyudo maler ni ng'at mane otimo timni ni ok owuok oko en ng'at manyo ni e hospital ka nyisi ni intention mane manyo en godo kata dwaro mane manyo en godo mano odwa ni mondo mi otim koro ok wabi ng'eyo gima ng'eyo ni DCI kaluore ka kitimo nonro pacho ka giko ni ok wabi chopie kuku mar wachni ibi mana ume mana kako se nek mamoko Victor ok wabi chope kuku ma wang'e adiera mano otimore nikech gima miyo ok wachopie kuku ni jal mochung' ne CCTV sani onego beno semaki CEO mar Kenyatta sani onego beno segwe tao nikech ok en gima mula miyo kata mana family no kende Kenyatta en kar tuo man gi jotuo mathoth sama ene gi jotuo mathoth ni Victor kata mana jowinjo ma winjo wasani ntiere aidha jok masani odhi kuno kata gin gi jogi e ward makanyo to hospital en kama arita mare nyaka bed malo nikech ing'eyo ni kiteno bende kata gima nyo timore siacha jotuo kali gik mathoth to sama ng'ato nigi jatuo hospital joma nitiere dala ka bende kali gik mathoth koro ana paro ni onego bed ni kaber to tendo hospital mar Kenyatta onego bed no segwetao to ok gwetao kende mai bende en puonj ni to ere kaka wanyalo bero arita osiptende mamoko mawa mondo mi kik chopio kang' ma waneno nikech Victor ko gik kamotieno nikech king'iyo to giwacho ni saa 3 laktar notimo wuoth oyudo ka jatuo ni maber ochako duogo kendo chunyo otieno oyude ka en maber oduogo saa 9 otieno kata saa 9 kinyi oyude ka en maber ka nas dhi kacha koro dhi e round mokinyi saa 12 tiyudo ni jatuo ng'ato donjo mong'ado ng'ute lokrone dang' oko modang' lokrone oko nikech dinyocha bedi to ne nyalo wach ni jatuo ni nong'ado lokrone kende to ma oyudi kong'ado lokrone mochako dogo ume tiende ni ng'ani ne nigi thuolo ni te mong'ade modogo ume to king'iyo tiyudo ni ward machielo ng'at jatuo machielo manie bathe en jatuo ma jegni 12 ma bende pache ok liu tiende ni ok onyal lero gima timore kora paro ni investigation manyalo wuok e report machalo kama